onego yude. Mheshimiwa, to koro ji tamore nade nikech taxes gi to en gima ikete gik ma ji dwaro. Koro mondo upango ni gitamre nade? Ken ming'adi ting'adi chuth. Adwa teri Ken e duka katiba. tidhi e duka. Adwa teri e katiba article 1. Article 1 mar katiba wacho ni all sovereign power belongs to the people of Kenya collectively. Koro matiende ni gidonate power ni. Pap gini gidonate to the executive so that the executive ma en serikal ma bandi ama Ruto ni o exercise delegated power. Matiende ni ya samora mora japiny nyalo biro to wacho ni power ni wajiwa kawe. To kata marwa mwa exercise mar members of parliament. That power belongs to the people and that power is exercised for and on behalf of the people of Kenya. Mheshimiwa, udaluongo maandamano So pile pile. Kenya wacho ni gibro tamore taxes ma punitive. Ok gitim ng'anyo, gitemo exercise power gi ma sovereign. Nindiyo wayie chulo osuru, but we can refuse to pay punitive taxes. Koro Mheshimiwa, kwa